Duond bura mar UDA e gwenge mago mag Kaluo. Opogore paro gi Woman Rep mano ma Kisumo Ruth Odinga kaluwore gi weche manyocha owacho ni onge jasiasa moro amora e piny Luo manyalo rwako wuoche moro amora e piny Luo manyalo rwako wuoche mano mar ogai mar Azimio Raila Odinga e weche goeko mag siasa. Josiasa go okoni weche mane owacho gi mana ma bende Ruth Odinga ne owacho ok ni kare kendo ok onyal kelo riwruok e kind oganda Luo nikech nitiere josiasa mathoth e piny Luo masani nikod oteku manyalo telo ne oganda Luo. Coordinator mano mar UDA e milambo mar Nyanza mong'ere kaka Kennedy Ondiek kod nyawadgi mano ma Suba South Bruce Ogweno okwedo weche mag Ruth Odinga ma bende giwacho ni nyalo kelo pogruok ahinya to e kindeni ma josiasa nitiere kod pogruok e piny Luo. Ruth Odinga kanyocha loso e nyasi moro e kar chung' od bura mano ma Suba South ne onyiero moko kuom josiasa ma bende obalo kod tenda ODM. Wawinjo ane kanoloso. An sani onge gi siasa ma dawachnu mang'eny mak mana siasa ni wariwre uru. Piny pek mbele ka. To jo-onagi wan marach. Onagi wawuog uru wariwre uru. To wabed mana gi chir, gi luor, gi respect mondo wamiyo Raila. Raila ne wabiro golowa kama wadhiye. Onge ng'ato kendo kendo ki piny wuodu. Awacho gi chir to ok awacho kaluor. Awacho macha ni mane en. Ruth Odinga ok nyal wuok mowuogi mowach ni ong'iye piny Luo te. Onge ng'ama nyalo bedo e kom mar president e Kenya ka. Be ni onge ng'ama nyalo telo e la e ngadho mane Raila otele. Wate wamiyo Raila luor niwir osetelonwa nyaka nene. To ok gin gi thuolo mar wacho ni onge ng'ato moro amora ma kendo nigi teko kata uwezo mar telo. Onego ter wang'e oko ong'i ni piny Luo duong', nitie ji mang'eny manyalo kawo usukani mar telo ne Luo. Kik okaw joluo riw e ngadho mar jok moneno dalagi kata jok moneno kuonde mowuothe. Joluo gin jok mariek, joluo gin jok mosomo, joluo gin jok motegno, joluo gin jok man gi thuo mathuon. ODM gi kanyo. Ging'iyo giyudo ni onge jatelo manyalo telo ne piny Luo. Tiende ni jok ma gin godo ka gi ka ka ni rombe te maonge ng'at manyalo telo kopo ni Raila ok otelo. To lewno nyalo chieng' moro duogo hontwa ni ne owachi ni waonge nyota kaka oganda Luo mar bedo gi presidency. Koro wakemea weche machalo kamago. Jotendwa beduru sober. Sama koro wachopo ni wachopo e reckoning time ma piny koro gwelre kende. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang'a chenro mano mar twak dhi